ne kata bedo ne rigiji oketho ground. To tij Kindiki ahinya mabende William Ruto ong'eyo. Kindiki ok en ja ground. Okuja ground. Okuja ground. De chune. Gima paro ni jogi dwa timo en ni kori dwa tigi wabunge gi. Inyalo paro wabunge mane ndike barua mowacho ni gin koro chunygi en Kindiki ni ema gineno kako gai margi e weche mag Mount Kenya gige mag serikal. Anaparo ni Kindiki jo od bura gi emidwa mi facilitation. Mar ariyo, jatend piny bende ong'eyo maber ni ka oluongo mbulu sani kata mana higa mar 2027 Mount Kenya ni ok bi miye kura atamalo mang'eny kaka nomiye chande. Emomiyo ineno ka koro gigo mang'eny modwa timo sani en mar berore kuom jo Western Kenya, jo Nyanza, jo Kisii, jo Coast gi Masai. Nikech ong'e maber ni jogi e ombulu mokalo nokochung' kode ahinya. To kolidho negi gik moko. To nitiere kura mane Raila Odinga yudo kapo ni Raila Odinga ok dhi chung'. To Raila Odinga wacho ni Ruto ni erwadhwa. To at least 3/4 of kura go biro timo ang'o biro ne makata ka Mount Kenya ni onge. To pod en comfortable di gigi otimo. Emomiyo kaw Kindiki nikech ing'eni ki ja siasa gimomiyo Ruto ne kaw rigiji en gech rigiji is a mobilize ground. Emomiyo kane gidhi ombulu tije was cut out. Makuru ni go piny mirodh kabisa. Mano timo mo piny e londe. Go piny. To kata mana sani ground winje ok wanyal wuondore. Nya winjo ka en e liel moro gi kodira ni. Kowacho kanyo no bro siemo na jogo kamonego bene giluo e wuodhgi mar siasa. Nyonego beno sieme nyoro kodhiambo to weche nyotimore mag piny burose. So nyiso ni kata William Ruto bende ong'e capacity mar bwanani e ground. To ng'e maber ni bwanani is likely to riwore gi Kalonzo. Emomiyo ineno kata ka formation mar serikal manyien ne Wakamba ok tim ang'owa ok wuogi ahinya. Yes. Nikech ong'e ni Kalonzo gi rigiji are likely to join together. Makura makapo ni Kalonzo makoro chung' to rigiji bro campaign ne to ginya yude kura moko. Emomiyo kuonde mafuok man Mount Kenya dhi weyo cha. Omanyo kuom Joluo, omanyo kuom Abaluya, omanyo kuom jo Kisii, omanyo kuom jo Mombasa kande mondo ka ji odhi ombulu. To at least fuok ni otim ang'owa Odino. Emomiyo ano kapare ni rigiji kata bedie ni nyako tim. To mano ka agenda maduong' motim ang'owa moe. En mna ni ng'eni Ruto bende oriek. Ojasiasa mariek. Yiero Kithure Kindiki ni ing'eni jo Mount Kenya East kamoriwo Meru, Embu, jo Tharaka gi. Gin bende coach ginitie. Kata bed no kong'eny to kuch gi nitie. Koro ki gole mar Mount Kenya West kocha. To kanyo bende we fuok moro. To nikech ma wuodegi joko ok bi nyalo timo ang'owa biro koni ma overturn mondo convince gi ni were uru gi wuodu ka umiwa gi ng'amwa kelonu. So en kwano mariek. And then king'iyo area mar Nakuru ka Nakuru is cosmopolitan. Kiambu ka kata bed mna ni Kiambu en Murema to Kiambu ka be cosmopolitan. Yes. Nikech king'iyo kura mar Isambu, kura ma Githurai giri ka ng'enyne ji odak moriwore mang'eny. To kata mana areas mag Kiambu town ka ji odak oganda mang'eny. Nikech Kiambu ni emiwacho gani e bedroom Nairobi. Nikech dak Kiambu titiyo Nairobi. Yes. Koro ji mang'eny odak kuro. Makata kigolo kuch Kiambu miwacho gani ni milion adigi turicha. To kigole mag oganda moko gi. To bendi gola mana mang'eny. So Kindiki weche mag ground gi ong'eno koberie. Koro support idhi miwa jumbe kande. Okay. Mondo bedo poro. En mna matin tu nikech ing'eni kata kimi rally podium mar rally. Okoja wach. Je Bonyo aneno ni